Kaunti ma Migori geto lope ma wegi ojwang'o kendo onge gima oketie mayudore e bombe kod omenda mawuok kuom oboke mag certificate mimiyo jogo matiye e kuonde magawo mopogore opogore mondo okonygi e chopo lek mar choko osuru maromo bilion 1.2 hik omenda ma 2026 2027. Joe Juma miyowa ler. Kuom bajet mar kaunti ma Migori bajet maromo bilion 12.4 ma yande osekalo boma ma Migori, kaunti ma Migori geto yudo omenda maromo bilion 1.2 kowuok kuom osuru ma ichoko e kaunti ma Migori. Kata kamano geno mar johala e kaunti ma Migori en ni kik med osuru mamalo manyalo hinyogi e kinde ma kaunti ma Migori geto choko omenda maromo bilion 1.2 ni. Kaka jaswekra kaka an Amina Dori nauso rabuon. Iyudo ka wuok tich achiwo 50. Tich abich achiwo 50. Mano miya. Ndalo modong' gi 20 30 20 30 kar osuru kanyo to ung'enwa yawa kar Finance Act require ni kapok jopiny o kapok ochak charge gi gi rate mag osuru to nyaka penj gi ni aa alot de kata mana atonga achiel wadwa charge siling 10 uyiego koso udagi. So en ma kadhi biro masani ma this financial year wadhi wuotho gi MCAs wa e ward ka ward ka wapenjo jopiny ka giyie gik ma wa propose ma wabiro charge gigo. E kinde ma tend kaunti ma Migori loso chenro mar dhi kawo pach oganda ka otenore kod paro mar chik mar omenda madhi konyo e yudo osuru maromo bilion 1.2 e hik omenda 2016 nyaka 2017 osuru mawuok kuonde lop mayudore e bombe e kaunti ma Migori kod omenda mawuok kuom obok kata certificate mar jogo matiyo otende gin mago ma tend kaunti ma Migori koro geto e kinde ma gimanyo osuru. Direkta mochung' ne chenro mar choko osuru e kaunti ma Migori Maurice Oindo wacho ni nitie lope mathoth e bombe moko osebed ka itime gimoro amora ka sani koro gidhi nyime kod yango wegegi mondo koro ti kod lopego e chenro mag ohala ma bende koro nyalo konyogi e yudo osuru. Plode ma vacant ma ok oger ma nindo aninda kaunti yudo asara nikech onge ng'ama goyo ohala, onge ng'ama chule rent and therefore onge osuru mwayude. Koro wadwaro ni plode wa te mondo kila mtu ng'ato ang'ata man gi plot mondo obi omiwa details ne. Nitiere gimiluongo ni food handling certificate. Wan gi jowa man gi otende, jowa man gi bache, jowa man gi clinics mitede ne jotuo, jowa man gi skunde ma boarding. Kata bed ni higni maromo 2 ma okalo, tend kaunti ma Migori osebedo ka choko osuru ma gigeto e hik omenda ka hik omenda. Pek osebedo e yore mag choko osuru to ahinya e sekta mar bodaboda ma nyaka sani nitiere gwenge ma joriemb bodaboda pod ok chok osuru. Bodaboda ka ok anyal ng'eyo maber kata en siasa kata en wich teko. Jogi neno ni ging'eny ma kidhi ridonegi to giketo ni pressure. Koro jotelo boluorogi. Koro jotelo manya manya yo minyalo wuo kodgi. Koro kiwuoyo gi jo apiko ni wasol osuru kama ma giyieni to kiny iyudo ka jasiasa moro oluongo jatendgi omiyo gimoro mit bilie jatendgi no chako luongo gi kando nyisogi ni mana wan kok wachol sol osuru. Magi biro e kinde ma jodak e kaunti ma Migori dwaro mondo koro tend kaunti ma Migori bende oket okenge mar neno ni osuru mosol duto chopo ne piny owacho kendo ok gidonjo e ofuku ji giwegi. Piny nyaka bed gi chik to chik nyaka wariti. Ka aseloso gimoro amora midwaro gi serikal, ng'ato ere kaka chak duogo e toke duogo nyisa ni agol pesa. To wa an gi kes kata mag joma noseriemb e tich ma pod dhi makot jopiny. Oseriemb e tich e ndalagi to pod odhi mokot jopiny. Uniform mineno kata mag kanjo gi ing'iewo e dukni gi. Ywak osebedo ni moko kuom jotije kaunti ma Migori osebedo ka choko osuru to ok chopi ne kaunti ma Migori. Wan kod kuonde migede mang'eny gi mitime renovation to nitiere achudhe mamoko ma gin agina jotich mag sirikal to giwuotho maonge kipande. Gibiro yudo kigedo to ginyisi ni kamigede ni onego ichul kaunti 100,000. To kwa wuoyo kodi maber to miwa 30,000 mondo wagoni rubber stamp. Koro jopiny miyogi plans gi gigoyo rubber stamp mabandia kaeto pesa no gidhi gichamo. Wakwayo jopiny ni approval mag gedo ok tim e site. Approval mag gedo itimo e ofis. George Juma, Ramogi TV, Migori.